omak kata mana noyud koda liet noyudore koda liet mopogore opogore. En mana ni maino ma bende koro ok mi pek Boaz. Konyalo mana penjore ni rem nitiere kanye. Nyao dhi ne ng'a? Seyo dhi ne ng'a? Sharon, mokwongo ni aneno kaka wasebedo ka discuss weche mag mach to gi tho nyithindo ni ka ok ik gik moko ma olok gi ma wabedo gi kone mind shift manyien. Chal ka gima pod wabro bedo mana kwadugo ka mondo wa discuss gigi. Responsibility anakwonga kete tie migos Ogamba. Senior mara osiepna Kelo Misori biro koni ni adieri Basic Education Act omiyo Cabinet Secretary no authority maduong' mondo miyo hakikisha ni nyithindwa kadhi e sikul kata ginie boarding kata ginie day to the safety. Ichako gi the quality and the safety. Kendo ing'iyo ni alwora makanyo bende ber, nyithindo ok lali alala aoyaye. Mano en minister, en cabinet secretary ma mora mora modware intervention kata intergovernmental agencies gi interior kuponi odwani mondo mi okonye en one among the others. So inyalo dhi mar health kupono fuolo to jogo ringo mondo mi ong'i ni kanyo chalo nade nikech uting'o ngima joma tindo. Be otiyo tichne no kawuok e chunye koso en otiyo ni kawuono chieng' otuch we adhi odhiambo duogo. Aneno ka nitie ng'ikruok kanyo emomiyo wan kaka Elimo Bora nyoro na koni onego gwe tawa. Nikech gigi ok onego bed ni timore kamano. Nikech nyoro 2024 ka ne wan gi Hillside and Arusha. Kamano pok wang'iyo kata kochakore machon mosebedo